We will go for them before they come to us. We will go for them before they come to us. Secondly, in the recent weeks, there have been reported incidents of bandit attacks in many parts of the northern part of our country. Recently, His Excellency the President addressed the issue of banditry, particularly in the counties of the north, during his visit a few days ago in Turkana and Samburu. It is the position of government to follow up on the policy directives and the commitments made by His Excellency the President to ensure that we rid our country from a gang of a few citizens who think that they have the wherewithal to dare and even try to hold fellow citizens at ransom. We are rolling out an unprecedented response against criminals. And we are going to go to their hideouts. We will look for the criminals and do to them what the law says we do to criminals in accordance with the law of our country and all other applicable international laws. Banditry has assumed not just an economic dimension, but it continues to take new dimensions, and increasingly it is appearing that what is happening in the northern part of this country would very easily constitute crimes against humanity. Therefore, the government is deploying multifaceted, multi-pronged, multi-agency response to the challenge and the problem of banditry. We have information where they have been retreating to. We know the challenges that have been associated in the past in getting to them. We want to make it clear as government that we are coming to dismantle not only the criminals themselves, but also to bring down the entire chain that has been the cattle or livestock rustling industry, from the financiers, the spiritual supporters, the criminals, the benefactors, and those who purchase livestock stolen from fellow Kenyans. In the last few weeks, these marauding gangs of few citizens have dared the government of the Republic of Kenya. And the message they have been trying to send has reached us. We have had them. These criminals want us to believe that they have the wherewithal, the sophistication, and the endurance to withstand the lawful response of the government on crime, especially organized crimes and crimes bordering on crimes against humanity. We are coming for you, effective immediately, and the response will be sustained until we set free our country from the fangs of bandits, criminals, murderers, and profiteers of bloodshed. The less I say of this matter, the better. Finally, we have witnessed increasing criminal activity within the city of Nairobi. A small group of criminals armed with knives and other weapons is terrorizing the citizens of this city, as well as a few other urban centers. Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime, we have also heard you, and therefore we are coming, effective immediately. We have taken measures already, as I have said, with regard to counter-terrorism. We have started taking measures already, which we cannot announce, on the response to bandits and banditry. And we have taken measures to deal with the emerging crime trend in Nairobi. In this regard, the leadership and the command of the police has changed the command of the Nairobi City Police deployment, effective immediately. The National Police Service also has put in place again a multi-agency, multidisciplinary response to this problem to get these our errant sons, maybe daughters, to get them out of our streets and put them where criminals belong to. Therefore, and finally, I once again reiterate the commitment of the government of Kenya to make sure Kenya remains safe. We cannot trade off our freedom and our security for anything. Not for votes, not for anything. And I say so because some of these criminal activities will soon begin taking a political dimension. As I said earlier on, during the process of my approval, bandits, terrorists, and other criminals of whatever type have no tribe, they have no political affiliation. Therefore, this administration will spare no effort to make sure that we retain normalcy. We must open up the Kenya of the North to development. And the entry point of that opening up of Northern Kenya is by releasing it from criminals and making it a safe place for investors and government officials engaged in development activities as well as development partners. Therefore, I want to assure the country we remain seized of this matter, and I want to assure our officers who are in charge of the various formations related to internal security. The government will support you, facilitate you, and make sure that as you perform this gallant, sometimes risky service to the nation, you will not be victimized. A few cases that might arise of unlawful use of weapons will be handled in the normal way. I therefore urge all officers to use the responses that we are commencing within the law. Comply with the standing orders of the police, comply with the law relating to criminal conduct, that is the Penal Code, Cap 63 of the laws of Kenya, the Criminal Procedure Code, Cap 75 of the laws of Kenya, the Evidence Act, Cap 80 of the laws of Kenya, of course the standing orders of the police, but also comply with the Constitution, the Bill of Rights, and the applicable international treaties relating to this kind of activity, which is the use of lawful violence to protect the population. I thank you, and God bless Kenya. Thank you very much for coming. We shall be speaking to you more often, more regularly, and in a more structured way. I am afraid I am unable to take the questions, but we will engage shortly. Has the command of Nairobi changed? Yes. And thank you very much. Have a good afternoon. The other question is with regards to what you're saying and remunerating police officers and relooking. Is this in relation to a perceived go-slow that is on at the moment? There is no go-slow, and police don't go on go-slow. As I have said, our officers continue to work under difficult circumstances. We respect that role, we protect that role, we defend that role. The increasing incidents of crime will be dealt with as such, without introducing extraneous issues. I thank you and wish you well. Thank you. Thank you. Nyako Ramogi Ajwang' mane jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki e kinde ma bende ne oloso mano e kar romo mar Harambee House mano buore Nairobi kae ka bende oltwak kotudore kod chal mar arita kwe e pacho kae mosebedo korochore ahinya e moko kuom gwenge ma pacho kae. Wacho ni sirikal ma pacho kae nyaka sani osetemo kata biro keto maino e neno ni jopiny e gwenge duto ma pacho kae obedo kod arita kwe makare. Ka bende wacho ni gibiro loso ayanga tim makende mabiro timo apedha ne jomaundu ahinya ahinya to kendo jomaundu kapo nono osemak jamaundu moro amora tibiro kawne okang' mager, okang' ma bende ibiro kaw koluwore kata kotenore kod chike duto ma pacho kae. Bende oloso kanyo kotudore kod nok mar arita kwe ahinya ahinya to e bomani ma Nairobi ka bende wacho ni gibiro rido kanda e neno ni chal mar arita kwe e boma ma Nairobi kae obedo maber. Bende ochiwo siem mager ahinya ne jogo mabende kata ne jomaundu mabende kwalo jamni ahinya ahinya to e gwengego mag Nyandwat mag piny Kenya ka bende wacho ni monjo ma kinde ka kinde matimore e gwengego gin monjo ma bende itimo ka chocho ratiro mag jopiny. Ka bende wacho ni jago moro amora ma bende ibiro yud kanyo ka onyiewo jamni mokwal en bende ibiro kawne okang' mager. Wacho ni gibiro tiyo machiegni ahinya kod obila e pacho kae mar neno ni orid sekta mar arita e pacho kae mar mondo mi jopiny obed kod adiera ni arita kwe nitiere makare e gwenge mopogore opogore ma bende gintiere. Nyako Ramogi Ajwang' wach makamano bende pod wabiro medo luonu machiegni kaluwore kod twak mare. Mano nyalo mana bedo singo kata geno ma jo Kenya nyalo bedo godo ni chal mar arita kwe e kinde mabiro mbele biro bedo makare kaluwore ni mano jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ma bende oseloso kanyo osingo ni gibiro bero chal mar arita kwe pacho kae ahinya ahinya to gi sani mwaseneno rochruok e chal mar arita kwe e gwenge mopogore opogore. Nyako Ramogi Ajwang'